IPOA Dr. Ojwang dwaro mondo bad migawo mar IPOA omi teko mar donjo ne apisas mag obila majende kedo kaka yo mar rieyo apisa mag obila matiyo marach kod teko margi. Ka oloso e nyim komiti mar od bura mochung' ne weche mag arita e kindego e kogno, Dr. Ojwang mani kod lony mar arita e weche mag chike kod kedo ne ratich oganda wacho ni okang' ma kamano dhi miyo IPOA thuolo maber mar kawo chik mager ne obila maketho chik mopogore gi kinde ni ma teko ma kamano owene apis jatend jomin buche kende. Dr. Ojwang bende okoni kata dwaro ni omi IPOA teko mar nono kaka obila duto tiyo gi bunde magi moting'o nyaka obila marito bunge, obila marito bunge mos nyaka Ramogi, obila marito kuonde mag rito le mag bungu, KWS, obila ma sanja kod obila marito kuonde mag twech. Information I shall give before this committee on the matter. IPOA, you can do a quick introduction. Good morning. My name is Clara Kimeli, Legal Counsel. Good morning. The nominee is going to also do the same. Thank you, Chair. I have two quick questions. Before this wisdom gives you The reform of extending IPOA powers to regulate, there is a bill already, I think, in Senate to extend their power to regulate Kenya Forest Services, Kenya Wildlife Services, because the whole principle of the Constitution for the people handling gun, honorable, as you have said, is that they must be oversighted on behalf of Kenyans, on behalf of the office of the citizens. And therefore, I think it is long overdue. That will be will go very well with what IPOA is doing, but of course it will require increased capacity in terms of the personnel. Thank you.